Wadhine mbele gi weche manyien ni Obila e kaunti ma Nakuru timo nonro ewi masira e kar math moro e bomano, kama obila moro ne ochwado magina ma onego ng'ato achiel kendo weyo mamoko 3 kod hinyruok. Wachore ni gwandruok ne omuoch e kind obila no kod jotich mag kar math moyangi kaka Vegas e boma ma Nakuru, bang' kane onyise ni gowi monego koro ochul bang' metho osekalo 10,000. George Bati miwa ler. Edwin Apungana ma jahigni 33 thuthni kod rem e od thieth maduong' ma Nakuru, kama ikonge ngimane. Apungana en achiel kuom jotich 4 mag kar math moro mong'ere kaka Vegas manyo obila moyangi kaka Nicholas Musawo chwado magina bang' ywaruok wuok ewi gowi manyo obila no winjo chul bang' math. Gowi mikoni nyokalo Sh10,000 ka gwandruok kod muoch magina nyokelo tho mar ng'ato achiel. Alikuwa amelewa. Kama umenunua drinks na unasumbua, hiyo si poa. So kile unafanya, wewe fanya nini? Wewe beba drinks zako utoke uende. Akakataa, akatoa bunduki, akaikok na akanipiga kwa tumbo. Ya kwanza pap, ya pili akanipiga ingine kwa side. So hata nashanga, yani ilikuwa tu Mungu, sijui hata nimesurvive sahi. Bata Apungana nyawargi Benjamin Kote bende ni kod rem agoge. Kalora Kwasira ma en wuon kar madhno bende yudo thieth bang' obila chwado gi magina kendo weye genyruok marach. Laktar James Waweru koni ne giyudo pek e golo magina kuom Laura kaluwore ni magina go moko machiegni kod lumbrune. The female is 43 years old has just been operated on. Unfortunately, they were able to control the bleeding, but they were not able to remove the bullet because it was lodged near very sensitive organs. Koyango nonro makoro dhi nyime kochakore kar math ma Vegas mondo yanga diere wigi manyotimore. Komanda mar obila ma Nakuru Samuel Ndanyi okoni Musawo nyore koni kod Musdola gi magina 15 kendo nyowinjo bed ni ene tich e stesend obila ma Central e boma ma Nakuru otieno mar Jamhuri. Tumempata na risasi kidogo but tunachunguza kwa sababu kuna maganda ambayo tulipata maganda, those are spent cartridges. Tumepata maganda 6 lakini risasi zile zimebaki kwa silaha ni chache. It does not agree with the maganda yale ambayo tumepata because the pistol actually it was issued with 15 rounds. Nicholas Musawo manitiere lemo mar constable sani ogeng'ne tesendo obila ma Kaptembo Nakuru West e kinde manonro dhi nyime. Magi timore e kinde ma obila moro e gwenge ma Gilgil nokawo ngimane kumochore kod bunde en owuon otieno ma piny orugodo kawuono ka gima nomiyo timno bende pok oyangi. George Bati, Ramogi TV.